Nonro mar riwruok mar USAID yango ni kochakore higa mar 2012 mine ma kwan gi romo milion 44 e piny mangima oseyudo sir mar konyruok e ute mag thieth bang' biro mar duol makedo ne ngima mine mayach kod nyithindo matindo ma idendo gi dho ngere ni Global Health Community. Kaka Judith Omondi lero chenro mar reso ngima mine mayach kod nyithindo matindo, kata kamano ne orochore bang' muoch mar midhusi mar corona, gino manomiyo nyithindo maromo milion 23 olewo ma ok okawo chanjo ma owinjore migi. Muoch mar midhusi mar coronavirus ne omiyo nyithindo maromo milion 23 e pinje ma ok tin ne 65 olewo ma ok okawo chanjo ma ichiwo ne nyithindo e kind dwe achiel nyaka higni 5. Ma kaluwore kod lipot mane ogol kod duol mochung' ne chiwo sir USAID mane oriwore kod bad migepe mag thieth ma opogore e sidho nyasi mar higni 10 mar reso ngima mine mayach. E lipodno, e thuolo mar higni 10 nyaka ne chak chenro mar reso mine mayach e piny mangima, mine milion 44 oseyudo thuolo mar konyore e ute thieth. Nyithindo matindo ma onyuol to dwaro chenro mag laktar bang'e, maromo milion 33 oseres ngimagi. Milion 115 osemi thieth mar ambululu kod pneumonia, ka mine mayach kod nyithindo manie gwenge mag suna maromo milion 327 bende osemi rageng' kaka net mag suna e kind mamoko. Piny Kenya ni kod nyadhi kuom dok chien mar tho mar nyithindo mani piny mar higni 5. We've made significant progress in reduction of under 5 mortality from a high of 115 to 41 in last year's Kenya Demographic and Health Survey. Similarly, infant mortality has also declined from 77 deaths per 1,000 live births to 32 deaths per 1,000 live births. Ikwayo jonyuol mondo ochan ngima margi mar nyuol, ma jolony koni bero ngima mar nyithindo ke yor thieth kende to kata mana somo. Women should not give birth to children that they cannot be able to take care of. And that, by extension, also goes to men, to families. Families should get children that they are able to fully cater for. Kaka yo mar medo kwan mar mine mayach ma ikonyo, riwruok mar governors okwayo piny owacho mamalo mondo mer kwan mar omenda ma ichiwo ne sekta mar thieth e counties. The allocation to the health sector remains low as a country, and the need to increase domestic allocation and expenditure towards healthcare cannot be overemphasized, and especially with the decline in donor support in this country. Judith Omondi, Ramogi TV.